Moko kuom jokenya koro dwaro mondo sirikal olok chenro mar kepo mag obila e pacho kaendi ka gikwedo sandruok ma oganda kale e lwet obila ma pacho ka. Maendi biro e kinde ma riwruok mar okinde LSK osingo mar biro kawo okang' mar chik ne obila matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Picha mar sandruok mar jong'anyo e lwet obila e ng'anyo manyoro pod odong' e pach oganda ma pacho ka. Moko kuom jopiny kod jotelo okwedo okang' mamalo tim obila matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kendo rem tiyo tijegi kaka katiba dwaro. Sani giketo ni bunde no gichalo chalo achala toy kuomgi, ginyalo shuto go anybody. Koro sani jok ng'ato ang'ata miluongo ni police kata ka kobiro kamoro ma wantiere nyaka waluore nikech onyalo shuti anytime. Polis manyalo nego kaka manyo onego dhako monindo godo e bathe onego to onegore matiende ni ka nyathi man oko to onyalo nego machal nade. Kama joludhe jembe nyoro noaye ka koro go joma ne ng'anyo e yo mamuol. Joludhe jembe gi noa kure? Mano e gima wadwa ni polise bende okuong nyisowa. Nikech polise ok nyal kowo joludhe jembe, gin e tokgi, to ni gin the same people ma kendo wa expect ni warita. Akia ni an ema kia, lakini ka ang' awuoyo kama kik ang' ulal koda polise jowadwa, an awacho mana pacha. Ang'o maketo polis mondo qualify mondo obed polis? Ogandago lero ni gionge geno kod obila ka gichiwo pachgi ewi lokruok monego oketi e sekta mar obila. One year is not enough. One year ok oromo. Training ok dware ni nikech wakawo nyaka polise moyudo nyaka E. Wandiko wandike sekta mar polis. To mano gima makosa. Koro onego watim thorough vetting ni polise. Polis onego bed ni sani kiyiero polis tiyiero mana kaka inyalo yier ng'ama osomo maler maber ok ni idhi ringe e pap tilokori polis ni ting'o bunde. Polis kendo onego bed ni en ng'ama en security be onego wuoth gi luth ok onego wuoth gi bunde. Corruption ok orumo sama ikawe obila. To aparo ni wabiro bedo gi polise mabeyo kendo wabiro bedo gi Kenya maber. Koro kanyo e kama chandruok bede. Magi timore e kinde ma riwruog okinde LSK chano mar kawo okang' mar chik ne obila matiyo gi mask kendo tiyo kod teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe. We will continue to use our voice and platform as the Law Society of Kenya to raise concerns with these issues, be it not only at the local arena but in the international arena, so that we ensure members of the public get their day in court and also justice. We continue to watch brief. Some certain matters take longer, and that's why you see we keep pushing. Kane wuoyo e romo mane obagi e apisgi manie boma ma Nairobi, jatend LSK Faith Odhiambo oseyo obila kuom chielo gi magina joma ne ng'anyo moting'o jaus abuog rombe mane obila omonjo kendo chielo gi magina. This is an anarchy, an act of impunity that goons can be deployed as a tool for repression against people expressing their democratic and constitutional rights. The police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Odhiambo manyoro tend obila nolero ni duol mar IPOA osechako nonro ewi obila manyoro chielo kod magina jaus abuog rombe no e chuny boma ma Nairobi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gikone to komiti mar thek ewi pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod mag counties ochopo e winjruok mar miyo counties bilion 415 e hik omuom mar 2025 nyaka 2026. Maendi en medruok mar bilion 28 kawuok e bilion 387 mane counties oyudo e hik omenda ma okalo. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni.